Maxi. Anyul. Iduogo kendo bwana sani to koro yudo mana koro tinda siko mana ka gido ita. Mana gina met. Gikoyo ni. Mana gina met ikoyo ni bwana sana joko mas singles. Singuche. Bwana koro mana meto dong no mana gido ita kanyo. Kaje makoro wantiyo Bwana Maxi bwana nitiyo tema ko mfuo mera. ngose oriko. Bwana ni nyoro na wufe bataka kama mafara kabedeka. Bwana ni kaeto nani luonga jama maro mogute kwar nani be ko gute kwar ga odai ga dano ero gudu to boko ja gudu be kone no ngejo gudu ngama wiye tenja ngene jo ko moko kaso le ga gudu to wiye tenja ramane ko tuyo gudu to kendo gudu wo ko wiye mera racha ma Chalo gweno monyono gorogoro. chalo nyeno kari to be me ne ga yanyi to itu wiye tenja mo ke jogo kare gino to mane ngene wacho gima chal ka gima mana indirect but magisi Ori nango. otemo ko to fuo bwana to Nango. Magitangogi. Tane maori. Mokanyali to kwani magotango mangano ne ora go. Tane daw nane maori edier. Ito ni we go ko mbaka mofuela na. Ni ko ni ngato ngisa bwana ni boy japimo paja ni ande. Ni bwana ni ende sani odwa no we kongo. Ni ko ni ka yure ka ne ka ko mato kongo ni ta ka obo karobe ko bwana ya. Ni tiyo se mako mofuela magisi yawa. Ni ko ni ana nga maduong ni. Ni ko na boka ni ko ridwa ngisa ni ande. Nikoro ni kaneni kidonjo tel kaneni ngado chapata rio kuganda nitarodhi monde dhio tidhi chimo ja ujusetejo mana to kawalo nikitangeni mana to gimakase go nimbaka mateni kamae mana to kamidwe tera Ateri idi cham chapati. Nikoro jawelding marabe nora sip na marama jawelding Joji ma Joji no rama na mera Okikal ka kor kidongi ka welding ka kona ka. Okikal ka. Kuka gin gi group. Gi group ma welding go. Group Byron gini. Yo Machlilo. Yunda gini. Yunda kere. Ite jini ade. Okikal ka. Tapi jo gini ango mo sekretary. Ni gindwa ni maslai mar gi meno kolongi. Nikech ango. Gidwa ni mendo hotel yuwa kono ir Ministry of Africa Ministry Monachiel. Matimango. Serikal mondo mare kata mare jo lweny bas mondo biocha kina gi wach mondo gidwa ni mondo group gi mare jo welding pike group jo angolo kama dak choche gi jopuonj nitie gi joma wenge go kan kolo muofni ma pike nyaka angolo to gimbe gitiyo gango jo welding tiyo gango jo maj kwani ke jo maj koro gidwa no ket gi group jo angolo gimbe gi wacho ni gin be gidwa ni mondo ket gi group jo angolo kendo gibed respected. No sani neno kata ka de galanji e donjo hotel tido ka ja welding fundi poro raka ngoche cha boko rwake wiye kamae to seche modo timo da to duoke kamae ni koko ngiyo go mano tinyena ngoj mach mobiro ko kanyo no to ngiyo go nyaka bu ni mago timidwa no orwa ni wadhi bana ito katek nega nikech anto kate nyulo dhi katek tatibango to kinega mago to gik ma